mar nyamburko mag nego mach ma kaunti no mabende ne ringo mondo res jogo mane yangore ni ot ne osienyore kuomgi. Kaluwore kod County Commissioner ma Kiambu, Joshua Nkanatha, odno mawachore ni ne en kar kano mwandu ne imuko kod duol mochung'ne gedo mag Piny madongo e pacho kaeri mano mar Kenham mar mondo miyo yaw thuolo mar yawo apaya ma Eastern Bypass. This building was being demolished by Kenya. They want to put up a very big roundabout here, and unfortunately they could not complete that exercise yesterday. So today before they could come, Joshua omedo ni chenro mar muko odno ne odhi nyime odiochieng' manyoro. Kaka wuono to kapok ne jomuko ochopo, to ne giyudo simo ni odno oluar. Wachore ni nitiere jomoko mane temo kao chumbe kod gik moko e odno. There were some few people who decided to go inside and get some metals and also need the building blocks, collect and sell, I think. But unfortunately, they were trapped inside when the roof collapsed. Sirikal mar kaunti ma Kiambu, obila kod duol mochung'ne gedo mar Piny madongo e pacho ka oriwore e chenro mar reso jogo ma pod odno oimo. Ka bende gisingo chiwo report makende bang' tieko tijno. So far, we may not give the figures as to how many people have been injured, how many people have died, how many people have been rescued, arrived. I think for that one, media, we plead with you that you have to wait a little bit long. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Ramogi juang mana kaka iseneno masira makamano mar ruombruok mar ot mabende notimoro odiochieng' manyoro e gwenge mag Ruiru e kaunti ma Kiambu. Tok masira mano kende tarik 5 mano dwe mar adek higani mar 2022 bende nitiere ot machielo mane oyiengore e nyawadgi mago e gwengego mana e kaunti ma Kiambu onogo. Mane momiyo kinyi makawuono wantiere kod jolony e studio kae modwa mana temo lero kata wadwa mana temo nono ni ang'o makelo ruombruok mag ute machalo kama. Ramogi juang kamoro amora ma ineno kinyi makawuono inyalo tudri kodwa yore waduto te mag tudruok mano moriwo nyaka SMS line marwa mar 23600. Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kalure ni nitiere migepe mopogore opogore ma bende obiro kanyakla mar neno ni ute ma igero e pacho kae oger e nengo kata oger e wanyalo wacho ni quality maber ahinya ma ok giruombore piny. Kata kamano fuok nitiere kanye kata ang'o matimore mamiyo ni ute moko ruombore gino mapo nono miyo jomoko lalo ngimagi. Bende mwandu mathoth nyalo bedo ni kethore ahinya e kinde masira makamago. Ramogi juang kan kenda mar mondo mi wabeda kod twak machalo kamae kata wanon gigo manyalo bedo ni kelo ruombruok mag udi piny. Antiere kae kod welo ariyo e studio kae mabende gin jolony kendo giwuok e migepego makonyo kata manono chal mar gero udi e pacho ka. Wendowa mokwongo mabende antiere gode studio kae en Midusa Eric Akech mabende en jata tije maduong' mano mar National Construction Authority mano e pacho kae. Ka wendowa mar ariyo en National Koa ma en jakom mar Association of Construction Managers e pacho ka. Machiegni rainya e twak marwa kinyi makawuono. Akawa chako kodi Midusa kata Engineer Akech. Ang'o makelo ruombruok mag udi e pacho ka kalure ni in bende otimore maber ahinya ni kawuono wantiere kod in kaka jatelo maduong' e migawno mochung'ne nono ni udi ma pacho ka ogere yo makare. Erokamano mokwongo Joyce kuom miyo thuloni kendo go erokamano ahinya ni Ramogi TV kuom miyo thuloni to gi Royal Media Services mondo oyud thuolo mar twak gi jowa e Kenya ka mondo wang'e gik madhi mbele to kendo wapuonjre nikech thuolo ma kama okonyo puonjruok mondo ji ong'e gik ma ginyalo timo mabeyo. An kaka Morris Akech an jata tije maduong' matiyo National Construction Authority to tijwa ahinya ahinya en ng'iyo yore mag gedo, obed gedo mar udi, obed gedo mar nderni, obed gedo mar kuonde mikane pi ma kaka dams,
obed gedo mora mora wan gi jukumu gi thuolo mar ng'iyo yore gedo. To mwatimo ahinya e yore gedo kama mokwongo wang'iyo ni jok magedo kaka jomimiyo tije mag gedo iluongo ni contractors ahinya. Wang'iyo ni to nyaka gibed gi lesen, yani karatas mang'iso ni gilony e yore gedo e kit gedo ma gidwa gede. Kendo wan ema wang'iyo ni funde ma gigedogo obed fundi magero kidi, obed fundi mar stima, obed fundi mar plumbing, to kod gi jok mang'iyo funde kaka supervisors, jok mochung' nyapara margi. Kendo wang'iyo ni omigi kendo lesen kata accreditation card. Koro kosemigi ma tiende ng'iso ni nitie lony ma gin go ma kimiyo gi tich to ginyalo tiyo ni tijno e yo makare. Erokamano ahinya kapok wadhi mambele ahinya mosenya kuom ng'adi. We wawinje kata Nation Okowa bende in bende iwacho ni in kata iwuok e riwruogno ma bende en mar jogo magedo e pacho kae, kata in jakom mar Association of Construction Managers mantiere e pacho kae. Un to tiju maduong' en ang'o e pacho ka mar neno ni udi ogere yo makare? Erokamano Joyce kuom rwako kinyi ma kawuono. E gedo kan tiere tiji mang'eny. Ang'ene joma ng'eny ong'eyo engineer kata midusa, mana joma ng'eny kata architect, joma goro. Lakini e kan tiere joma wawacho ni ochung' ne managing, mang'iyo ni uti gero. Mane kama wadonje, iluongo ni project managers. Koro e kan tiere engineers, ntiere jogoro ma architects, ntiere joma ochung' ne udi management. Tijwa en ni sama chako gedo kata chako goro, wang'iyo ni gigo goro yo maber kaka consultant jomochung' ne goro ka gedo dhi sama kori gedo wachung' ne gedo. Mane tijo maduong' ei construction industry. Erokamano ahinya. Akawa dhi mbele kod twaka engineer na ng'adi matin e kinde ma bende ne wawinjo pach Nation. Akalure ni masichegi mag udi marumbore piny osebedo mang'eny. Akia kiseleronwa yo maka ang'o makelo gi hie ke? Ni koro chung' ichalo ng'ama nigi tiende ariyo to achiel to osebedo mawik. Koro isudo but ng'ani to oruombri kuomi nikech ok ineno ka gino en gima nyalo keloni madhara. Koro mane monyo timre nyoro. Koro en ot monyogore piny kalore kanyo osechak muke. Kalore gi kaka idwa gedi nyochi idwa ger gik moko kanyo. Koro gimomiyo udi gore piny nitie gik moko auchiel motegno. To kapok wacho gik moko auchiel motegno momiyo udi gore piny. Nitie gik mang'eny lakini auchiel go ema motegno kuom. Mage siro, mage momiyo gigore piny. Siro pillars kata wanyawacho ni about 6 key areas. To kapok wacho gimomiyo gik moko auchiel go timre, koro gik moko auchiel go miyo udi gore piny. Adwa kuongo wacho ni e gedo kae mana kaka Nation osewacho. Nitie ji mang'eny monego bedni bede gedo ka. Mokwongo ng'ama inene site sami gedo en contractor. Donge mana achiel kuom jok monego bedni nie gedo ka. To kapok contractor odonje site nitie ng'ama mokwongo ma goro gini otas monego bedni wuon gedo kata wuon tich miluongo ni developer manyo. Koro developer donge en ng'at mar ariyo. Architect benitiere ka ema developer manyo. Architect en ng'ama osomo ma gimo somo ne en kaka inyalo gor gimoro, kama dhoot betie, kaka nafas mar yot bet, kama drisa betie, gi gimoro amora kaka dwaro betie. Bang' ka architect osegoro to miyo ng'ama iluongo ni engineer ka koro ng'ama kaka an. Ka koro atiyo mokoro mane kore tija to onego bedni agoro mane mang'iso ni to adhi ang'iyo lowo kaka chal, onego bedni kunye matut machal nadi chal mar lowo, chuma mane monego bedni tiyogo miluongo ni reinforcement ka, gik moko ka kokoto, concrete, gimoro amora kaka materials monego bedni tiyogo. Ai kwasetieko kanyo to koro watere odhi bedo approved kama onego bedni gere. County monego bedni gere kata kigere Nairobi kigere tudhi nyaka kanyo kumidhi gede no mani idhi e office mar jo county itero drawings gi mondo koro ong'igi gi planners ka giseng'iyo ma gineno ni gini onego bedni en school onego bedni gere ka kata en commercial onego bedni gere ka kata en residential onego bedni gere ka kaka onego bedni gere bolore gi yo kaka onego bedni gere time approval mano developer matimo mano to timo gi jok ma osekawo gi ka architect gi engineer to bang' mani tere ka National Environmental Management Authority NEMA nikech gedo ing'eni affect environment
to ing'ien to kaka gino kogere kama chal kama environment biro bedo machal nade obiro ketho chal mar kor lwasi koseoyo gik makamago mage gik ming'iewo koseng'i tibiro mi lesen to kosemi koro idhi biro ka National Construction Authority gi gigi te lesen makamano mano lesen ma NEMA ema chiwo NEMA machiwo ka oseng'iyo ni gedo makamano kumonego be ni gede kata gimidhi gero ok bi ketho chal mar kor lwasi bi ketho chal mar kor lwasi to koro kiseyudo gigi te otese gi te ikelo kanye ka National Construction Authority sama biro ka National Construction Authority timanyo contractor contractor biro ka koro chopo ka koro chigni koro idwa chako gedo koro idwa gedo mahi maka ing'eni timo mana planning yani ikruoge miketo piny mondo ikri koseikri koro imanyo contractor mabe omigi lesen gi National Construction Authority koro kisebiro gi contractor to National Construction Authority biro ng'iyo gigi te to samoro nitie gik moko mabe idwaro ne tim mapok ni timo samoro idwa gedo kama kata ndege kalo wiye kendo nitie kama iluongo ni Kenya Civil Aviation Authority mabe nyaka koni ni gedo no ok bi interfere gi huyo mar ndege malo kapo ni gede genge kama pinitie idhi ka Water Resources Authority mabro mi lesen mangiso ni ka gedo kanyo to kibi interfere gi kama pikale kigedo kate bath reru kate bath kama yani kamora mora koro gigniti mago wang'iyo te kwasi ngi moro ni kare to koni kara koro inyalo chako gedo to gigi watimo gi yo molony makare matin gigi kelo gi kata tese gi kelo nyaka watim gi due diligence ka be gin kare koro wami gi miluongo ni project compliance certificate ema koro dhi mi thuolo mar dhi gede yo makare koro mani idhi kar elaro yani kami kar gedo koro ichako gedo mfuyanga koro in kare lakini sasa medhi mbele gi gedo to nitie jok mane otimo ni design ka onego bed gi biro gi ng'iyo sakasa ke joka be ng'eni gin gi jukumu margi ero kama na ka ng'adi matin koro dawacho gik moko auchiel ka pok iwacho gik moko auchiel go nyaka sani ka wang'iyo nation Midusa olero yo makara ahinya okenge mabende onego bed ni tiyo godo ka ng'ato pok ochako gedo to bende nyaka sani wanyalo wacho ni nitiere jogo magin achudhe modonjo e sekta ni mar gedo manyalo bedo ni mane maponono miyo udi ruombore piny kaluwore ni wanyalo luongo gi dho ngere ni quacks bende sani ji luwo okenge go te mar neno ni oger e yo makare koso luwo okenge go ma Midusa oluwo owacho ema nyalo bedo ni kelo ruombruok mag udi erokamano Joyce makosa wa maduong' kendo kama wareme maduong' kaka jo Kenya en wahero shortcuts mano gima nyaka wawach ne jowa kendo wawach ayanga shortcuts ema wahero ema hinyowa nikech pinywa ma Kenya ni king'iye kata East Africa kata Sub-Saharan Africa wan gi chike mang'eny manie construction industry ka kende chike mabeyo ma engineer olerago mano mana part of it ngiere chike mang'eny sami kawo jagoro onego bed ni kawo jagoro bedo registered gi sirikal to jomonego bed ni register jogoro go gin jo NCA kose ok NCA mane nitiere jomonego bed ni register jogoro ti joma register engineer kando chike gi nitie makosa ma wan go kamoro eme mang'eny kaka jo Kenya ni wahero shortcuts ok ni chike onge wahero shortcuts kendo wahero gik maluongo ni gik ma cheap alright idwaro architect jagoro lakini ok idwa chulo ng'ama bedo register idwaro kwak midwaro no idhi chulo pesa matin kane mochako go reme nikech chike nitie e Kenya wani kendo chike mabeyo onge piny mangi chike construction kama ingowa ka East Africa ka wan gi chike mabeyo ji ohero shortcut contractor wacho ni kidwaro contractor DNCA and contractor mag register lakini mango kod waluwo kanye mwachako go makosa wahero quacks midwacho go achudhe ga mwahero kendo ikawo gi tero gi odhi gedo ngene ka engineer obede class igni abich ti omi obede igni abich to bingire nitiere jomoko maponono wacho ni mana ka kise wacho ni nitiere jogo maponono bedo registered kata ondik gi yo makare to kidhi kuom gi seche moko iwacho ni nengo gi nitiere malo kata nengo mar manye mar mondo mi otim ni tijno nitiere malo to koro ng'at mane dwano tim ne tijno ng'isi ni antiere kod ng'at machielo manyalo timo na tich makamano e nengo mayot mago be gik matimore kose mago gik monego be ni ng'ato ok donje kinde ma odwa gedo Joyce anawacho ga pile ni onge ng'ama nengo ne yot engineers ko bet of class igni abich gibede class achiel igni abich ng'ama da kidhir ng'at achiel wacho ni adwa ne chula milion achiel ng'adone adone chula 200,000 nyaka ichak kwenye nang'o me ng'adora 200,000 ng'adora milion achiel jogno bede class machiel
there must be nitie gimomiyo jogi pogore kama. Matine ni koro ji kik dhine gino mani odhine nengo mayot. Ogni nengo mayot ni ben mane construction waka. Kidwaro daktari, adwaro daktari maber. Adwaro laktar maber mothiedha. To kwa bire construction ka, idwaro contractor mayot, idwaro architect mayot, idwaro medusa mayot. Gikuon mayot, idwaro gero ot mar milion 200. To kidwa chulo jo maber mondo ngini ot, kata contractor ma otieg maber gi NCA mondo ngini ot. Mane kama makosa wachakore. Ero kamane ka wadu korka kori midusa penji ni iselero kenge makare ma ji onego bed ni luwo e kinde ma pok gichako gedo mar mondo mi ogeng'a ruombruok mag udi ma ponono masiche ma bira poya onge ng'ama nyalo ng'eyo sama ot biro ruombore. To koro idwa lero gik moko 6 madongo ma ponono kelo ruombruok mag udi e pachoka. Ero kamano, gima mora ni twakwa ni gik modwa wacho go gina yie kama wasewacho ni. Mokwongo en tiyo gi jok ma okolony. Waluonge ni quacks. Jok mokolony. Joma wuondore gina chudhe sector no gitiyo gi sector ne yudo pesa. Mana gima chiel maduong' momiyo udi gore piny ni an kaka ng'ama dwa gedo ayudo gira moro matin madagero go oda moro. Lakini adhi direct adhi nyiewo simiti, adhi nyiewo kokoto, aweni mago kende gi gedo. Gedo ken simiti gi kokoto kende gi chuma. Ng'ama ng'isi kaka gikdhi tiyo kode nitie. Koro tiyo gi ng'ama kolony gedo ka kelo tabuni. Chumba miketo ka sama itwe gi kidwa keto kata iluongo ni formwork. Iluongo ni reinforcement kande. Chumbego nitie ng'ama onego bed ni ng'isi kar chuma mitiyo go gi size monego bed ni tiyo kaka onego bed ni keto gi. Mano engineer. Gi teko mar chuma ma itiyo go. Mago te idwarore. To gi kaka idhi ruwo kokoto ni mondo riwre gi simiti gi kuoyo mondo bed yo makare. Kech gipogre. En gimi lose site, obedo manufacture site. Gini dwaro mondo ng'ato kel lony. Koro tiyo gi ng'ama kolony kelo mano. Mar ariyo en ni ng'ato luwo yore mag gedo adier. Lakini kochopo samo chako gedo to koni gina adwa gere gorofa 3. Lakini okadwa medo achiel moro wiye. Obed 4. Adwa medo 2 moro wiye, obed 5. To kano chako to ochako 3 mar approval. Matiende ni samoro mar approval, oloso mar approval, lakini mar gedo gi mopogre. Koro omede ma ok obed approve kata ma ok opuodhe. To omede ka ok ocheko ng'ama no timo design mokwongo chen to begini. Sigingi maketogi be nyalo ting'o na gine komedi wiye kanyo kata loni otegno monyalo medo ting'o na magi. Mano mar ariyo kelo mano. Mar adek en tiyo gi materials kata gine magedo ma okoluoyo ma ok opuodhi ma ok beyo kata ma ok otegno manyalo miyo ot obed motegno. Mano mar adek. Mar ang'wen en bedo ni inwang'o ni in gi material maber, professionals be in go maber, to gimoro amora ni makare. Lakini e gedo ka nitie gimiluongo ni workmanship, yani lony mar gedo. Koro ng'ama loso gini ok en gi lwedo molony kata ok en gi ujusi mamalo manyalo loso gigi makare. Gimoro amora ni kare, lakini ingeni jogo ok ni site throughout, lakini ng'ama gedo ni site throughout. Samoro tudo ni gimoro yo makare kaka mana plumbing, samoro yawo pipi ok dhi to pipe to ne nyiewo maber. Samoro iketo stima on ot much mach nikech samoro nok nyiwe ni mane nyiewo kamano. Koro workmanship no be contribute e gorruok mar udi. Machielo kendo en samoro kodwa gedo nitie okwong loyo maber iluongo ni lo ma bende dwa gede no. Idwa gede. Mano be kelo ot gore piny nikech loni nitie pek monego bed noting'o. To pek monego bed noting'o onego bed ni ng'ama timo ni design cheko maber ma korenjre to koro lo ting'e yo makare. Kata ibe kaminyono otingi mana kotegno to kapo to be nitiere kit lo maponono nikech yudo ni nitiere kuonde moko maponono ka en kata kuma wanyalo wacho ni en kuonde ma pi bedega mang'eny kata kuonde thidhia ma pi nitiere mang'eny. Kuonde ma kamago bende oyangore ni ng'ato nyalo gedo kanyo, kose kanyo kigede to koro onego bed ni kunyo foundation mar dhi piny ahinya kata kit lo mane monego bed ni gede a nation maber ma ok ankela ruombruok mag udi. Joyce onge lo ma ng'ato nya gede piny. Nitie pinje ma kata ji ogede na. So onge lo ma ok wanya gede piny ma Nyasaye nomiyo wani. Lo mora mora wanyalo gede. Lakini kidwa gedo nyaki lu steps. Yudi engineer maber, ng'i lono investigate maber ni ka en anywang' mochopo nyaka kanye. Mondo ing'e ni okay, ma anywang' ni en mita 3. Koro mondo arrange odani maber nyaka dhi mita 4.
non lo maber gi engineer miyudo maber mabedo registered mondo konyi, lakini lo mora mora bwo piny ni wanyalo gede. Koro lo ok en shida. Lo ma wantie ok en shida, lo wanya gede. Ato bende ka wadok korka kori engineer kwatiyo kata kod ranyisi kaka ot weri gi ot manye oruombore piyo odiochieng' manyoro nosebedo kata noseketne kiyo ni onego bed ni imuke kaluwore ni ok nogere e yo makare, to od chama bende noyiengore in nyawadgi kuom nyawadgi mano manotimore tarik 5 dwe mar adek mano higa ni. Ot makamano noyiengore kuom nyawadgi to ne en ot migero to ot moro ni nose gere e yo makare. Gik machalo kamagi ang'o makelo kaluwore ni odno bende ne en orofa to ot machielo ma bende no yiengore kuome ne en gorofa? Aparo ni kes mwacho no notimre Kino Kiambu County. Koro odno kaka no kelo yiengruok e nyawadgi matin nyawadgi dine onge dino luar konchiel matiende ne nitie iluongo ni foundation ni obedo mayom yom mo chako gineni matin ni lo pek mar lo kata koso ngufu mar lo ema nomiyo temne nadi uruomre piny kalore gi gine ma wiye mosetimo, lakini pod investigation dhi mbele moko tieko to wabro yudo details mate, lakini gima wach ma wiye wacho ni gine mar lo ema nokelo gorruok mar piny matin sama nigere samoro lo no kong'iyo makare dine ng'iyo lo makare gino dino kobedo nikech dine keto foundation moromre gi lo no kech kaka national osewacho onge kama ok nyal gedie to emomi idwaro ni be itigi jok ma mangi iluongo nango mangi lony moromo kaka engineer madhi ng'isi ni mondo iged ka ma ikonego bed ni time kata wi pi gede kata wi pi gede erokamano yeah. Kapod wadhi mbele kod twak maro nyaka Ramogi Ajong' adwa mana medo paro ni thuon wach mabende watwak okinyi makawuono en geng'o ruombruok mag ute pacho kaka studio mar okinyi makawuono antiere kod welo ariyo mano Midusa Eric Akech kachiel kod National Koma mabende wuok e sectors mopogore opogore makonyo e neno ni udi migero e pacho ka oger e yo makare. In bende mineno wasani nyalo oronwa ote mari e namba mar 23600. Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara main Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Mano higa mokalo kar dwe mar 12 higa mokalo. Mano jatend migawo mar wuoth e pacho kae James Masharia nochwalo duonde tok ka ot moro noruombore piny mano e kaunti ma Murang'a. Gino mabende nomiyo jotelo e gwengego bende nochwalo ng'ur margi kata pachgi kotudore kod odno mabende noruombore piny. We wakwongo winje gima jotelo go nowacho kotudore kod ruombruok mar ot e kaunti ma Murang'a higa mokadho. I remember there was about 4,000 buildings across the country, and so we have instructed the National Building Inspectorate to fasten or fast track the process to make sure that those buildings are brought down. I urge the county government of Murang'a to look for funds and compensate those families. There is what we call the County Government Disaster Management Fund. It is under the county government. Money should be set aside to compensate and support those families. Mana kamano kakuse winjo engineer kachiel kod National winjo gino mano timore county ma Murang'a kondo kendo sirikal no singo mar keto piny okenge mag geng'o ruombruok mag udi e pacho kae. Kwachako kod National korka kori wach mane minyalo wacho kotudore gi mano engineer ok National. Erokamano. Kaka sirikal nitie sani nitie sidingi ma sirikal oseketo mopogore opogore monego beni geng'o gorruok mag udi piny kata udi moseger mochung' nitie migawo ma tije en dhi pile pile e utego to ing'iyo ni oger gi yo machal nade itimo gimiluongo ni audit to bang' audit gibedo report iloso tiwacho ni magi ni e yo makare magi dwaro ni mondo oginene olosi yo makama mondo kik chieng' moro igore piny to magi tonego bed ni igo piny. Koro mago report mosetim kata mana
kineno kaka jatendwa ne loso kanyo nendo. Matiende ni sirikal odich pile pile mondo ng'ini ute ni yo makare kata moseger ni yo makare migero ni yo makare. Ko wan ka jo NCA National Construction Authority kata sama waloso kodini jowa ni kamoro more e Kenya mangima. Cheko kaka udi dwa ger chakro kinyi nyaka odhiambo kendo keny pinyoru kamano pile pile. To ute magore piny king'iyo ewi ute mochung' motegno gimoro awacho ni 1%. Tin na 1%. 99% mag ute migero ochung' kata kama wantie ni ot dongo ochung' oger maber. Matiende ni ute magore piny kong'i ewi ute mochung' motegno tin kabisa. Temo temo geng'o chieng' moro kik obed kata achiel magore piny. Tiwacho ni kinde ka kinde onego bed ni wuotho ka utemo kata utimo inspection mag udi ka udi pok orombore piny. Ang'o momiyo thothne waneno mana ka udi oserombore piny kokuchopo kacha? Bende nitiere kaka unono gige yo makare kose urita koserombore piny kokuchopo uchaka ng'iyo ni odni ang'o manotimore? To bende ung'iyo kata ka bende oboke mag gero odno nogere yo makare kose nitiere ponono asoya moro ma kosechiw to wachno lala kamano? Igeni wapimni maber Joyce mondo joma ni kodwa winj gima watemo wacho. Nyo penjo gin penjo maber adier. Goruok ma udi piny kata geng'o ot moro kigore piny en jukumu marwa duto. To bende nyalo mana leronwa makane ni inspection machalo kamano onego bed ni timo tok thuolo maromo nade? Onego bed ni timo gi tok dweche kose tok higni kose timo gi yo machalo nang'o? Nitie samigedo nitie ng'ama onego bed ni nie kamigede no pile pile. Mano jagedo. Contractor donge. To nitie ng'ama saya samo stage moro ochopo tiluonge mondo bi check kaka kanyo sechopo mondo tim nade okoni dhi uru mbele. Mano kaka engineer mochung' ne gero odno endo to gi architect to gi quantity surveyor. Jadego onego bed ni ng'ama gedo developer oketo gi machiegni ma saa magidwa kata gisechopo watini ni foundation idwa ol pokol obiyo check oneno ka chuma ochuo maber odogo weyo stage machielo gidwa saa midwa nga bende ima license kose weche makamago ruma kamano kaluwore ni sani wang'eyo ni e pacho kae nitiere maling'ling mag asoya. Ng'ato kose mi pesa moro matin to wach makamano ruma kendo odhi ochako yudo contract mar ot machielo. Kose yudo contract mar ot machielo to dhi adhiya mbele gi ngimane kaka ochalo ng'ama gimoro amora ok notimore ne. Erokamano Joyce kuom penjono. Adier ma wang'eyo en ni nyaka ne udi chak gore piny onge developer mwaseneno motwe mana adier onge ng'ama waseneno ni chako Ruma Kware buildings moseluar ute moseluar gite onge ng'ama osetwe. Mabe mano emomiyo jomoko nigi jiwo ni mondo gidhi mbele gi shortcut magitimogi. Gi pacha engineer ber kanyalo duoko wach license in jakoma mar association mar construction managers ponono intere kod managers gi moko kacha bende ponono ng'ato kotimo tich mok ni kare usega mai license kata usenono license mare oma nyaka sani onge project manager oseluaro ot man association wa lakini bele kaka dhi bedo idwaro ni engineer kolwaro ot onego mae license. Kolwaro ot to makosa ni kuom ing'e ni ot nyalo lwar to makosa ok ni kuom engineer. Ot nyalo lwar to makosa ok ni kuom architect. Ot nyalo lwar to makosa ok ni kuom contractor. Samoro design mar engineer mane rach. Contractor en ong'iyo design mogero. Ot kolwar ka nigi project manager mamarwa to makosa ni kuome nyaka mae license. Mane konya ko chiwo ranyisi maber mondo industry kwa dhi mbele ni kigot piny to in contractor to makosa ni kuome kigot piny to in engineer makosa ni kuome nyaka mai license. Lakini maduong' mwan go kendo shida maduong' mwan go kendo industry ini jomoluongo gite architect jagoro engineer contractor jogi nigi regulations ma serikal oketo lakini jachudo maduong' miluongo developer onge sheria sani onge chik sani mang'iyo developer mane makosa kendo mawango nikech engineer ing'iyo architect ing'iyo project manager ing'iyo contractors ing'iyo ka lakini developer en ng'ama ng'iyo onge chik sani mewango mang'iyo developer mane makosa kendo mwantiyo industry wani. Erokamano ahinya mana kaka isewinjo ka national wacho engineer ang'e ni igombo duoko penjo na ahinya we mi thuolo mar mondo mi duok penjo makamano ka be nitiere jogo ma
ponono usenono ni en emano chung ne gedo mar ot mabende olwar piny. Bende nitiere midusa muse mayo license kendo usenono e yo makare kaka odno nochak ger ka bende noluwo chenro mabende iseleronwa kanyo te, to kendo unono ne ang'o mokelo lwar mar odni ka en mar midusa timaye contractor, ka en mar imaye license, ka en mar kata mano developer, to en bende neno kaka ikawne okang' mager kosepodi. Joyce, nyaka ne udi chak gore piny bang' ka National Construction Authority oseketi mochak tich. Adwa wacho ni wan gi chik maber kabisa. Chik wacho ni ka gimoro amora timre, obed ot mogore piny, obed incident moro amora motimre e gedo moro amora, nitie inquiry ma the Board of National Construction Authority timo. To wasebedo ka gimoro amora motimre, wasebedo ka timo inquiry. To inquiries go osebedo ka chiwo recommendations mabeyo kabisa. Mokwongo adwa confirm ni ng'eny udi mosegore piny mwayudo ka contractor ema ne nitie gi makosa iye. Contractors go osebedo suspended from the register. Moko bedo suspended for 36 months, moko bedo suspended for 24 months, moko bedo cautioned kaluwore gi sheria, moko bedo even recommended for further investigation by the investigating authorities kaka police and others. To adwa kendo confirm ni yani recommendations moko wase forward nying jok ma noyud ni samoro ne nitigi kasoro moniyot nogore piny to the investigation agency mondo koro gibed prosecuted. Ma cases moko nitie kaka waloso sani nie court. Tingeni justice system is a different process altogether and it must take its own course. To sheria biber wacho ni yani ni kaponi court oyudi gi makosa inyalo twi kuom higni 3 kata inyalo goyi fine mar $1 million, moko kalo $1 million, kata inyalo timni gigo ariyo gote. Mago gik ma in the near future ngin gik mabiro timre. Kech cases nitie court ma wageno ni ka gidhi maber kaka lemo mar watero jogo chieng' moro biro bedo ranyisi mar jok mane oyud gi makosa mar ot gore piny. Erokamano ahinya. Ka wadhi mbele kod twak marwa, kata kama ni ngisano nego beni wakaw yo matin. Ka ngwa duogo penjo manyalo hero mar mondo mi uduok na uduto. Sani wantiere pacho kae to bende jomoko nyalo bedo ni kata jogo mantiere kod gombo mar gedo. Seche moko mana kaka midusa akecho seleronwa ni e kinde mapok ichako gero nitiere chenro monego bed ni iluwo e yo makare. To jomoko ponono neno ni chenro makamago, ang'eyo ni gin chenro makiluwo to pesa bende nyaka bed ni tiyo godo. Bende nitiere yot musekelo kata musemiyo ne jo Kenya maneno ni e kinde magimanyo kata oboke mopogore opogore mapuodho gedo margi obed e yo mayot. Nyalo bedo ni mago kata pek timo manyo oboke makamago kata mibadhi maponono nitiere e manyo oboke makamago. Ema miyo jo Kenya moko chaka gedo apanda maonge koko puodhgi e yo mora mora. Penjo makamano angu duoknwa bang' yweyo matin mabende wakao gisani. Kikidhi mabor. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Williams, mondo yud wenda ni kaka skiza team mari *860* *418#. Pare niya, Ramogi TV ene ot mar jower duto. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya thapki. Nono
onyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gimoro e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo kete mana e Ramogi TV kayo kinyi makawuono e twak marwa mokwongo. Ka bende thuond wach ma bende watwake en Geng'o ruombruok mag udi mosebedo kanenore e counties kata e gwenge mopogore opogore pachoka. Mane momiyo e studio marwa kinyi makawuono antiere kod welo ariyo. Mano Nation Okoa ma en jakom mar Association of Construction Managers of Kenya, akachiel kod wendo wa mar ariyo ma en Medusa Morris Akech ma en jatatije maduong' mano ka National Construction Authority of Kenya. Aka bende nyako Ramogi Ajwang' kamoro amora mineno anyisi ni nyalo oro nwa penjo kata ote moramora e namba mar 236000. Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Kasomo moko kuom ote mabende aneno kusechako oronwa kachako kod otego mag namba mar 236000. Ben kawuok Kisumu wacho ni ka jo NCA obiro e site tijgi en kao tools mag funde ka gidwaro omenda kuom wuon ot. Mano timore nang'o? Kata kamano wantiere kod jatelo mabende wuok ka NCA obiro duokonwa penjo machalo kamano. Penjo machielo an plumber penjo ni kadwaro register gi NCA. Requirements gi nang'o to ere kaka anyalo yudo registration? Jo plumber bende register. Erokamano ahinya jatatije maduong' ka National Construction Authority bende biro duokonwa penjo machalo kamano. Penjo machielo mabende kata ote machielo mabende aneno komako wang'a kae. Awacho ni oko en odiro Jakochia ka entiere e county ma Homa Bay. Owacho nonenowa e yo makare kowacho ni udi magore piny mang'eny timore Kiambu. Okang' mane ma sirikal kao ne jotelo ma ochung' ne gedo makono. Erokamano ahinya joneno magwa unyalo medoronwa ote ka wadhi mbele kod twak machalo kamae. Bende biro kao thuolo makende mar somo moko kuom ote ma bende ubiro oronwa e Facebook kacha. Kawachako kod engineer, iwinjo ote ma bende ng'ato oronwa e namba mar 236000. Bende nadiera ni ka ja NCA odhi e site kamoro maponono igede to okao tools mag gedo. Kose kao to odwaro no miyo omenda. Mana kaka sewacho ni ponono nitiere mibadhi moro kumoro ma jo Kenya kia kata malingling moro mwakia kosechalo nang'o? Erokamano Joyce, mokwongo nitie penjo mipenjo kapok wadhi e rusa. Penjo makamano makamaka mondi, wachak gi magi mondi. Ja neno no penjo maber. Tadwa lero ne jo Kenya ni wan kaka jo National Construction Authority. Tijwa kwa biro neno kaka gedo, to wang'iyo kabe karatese mag gedo ni yo makare. Funde mag gedo ni ni accreditation card kata bedo registered, contractor ni registered. Gik moko mang'iyo kaka ugede yo makare makeko kuhinyre, either safety ni yo makare. Onge jowa ma nyalo kao tools. Mokwongo gimonya timo kapo ni wachungo tich, kapo ni wasebiro kanyo ding'eny, to wanyalo mana mako kwa biro gi jok ma konyowa tich kaka police. Wanyalo mana mako ji. Wate tools waonge go gi tich. Mano gima poko timrega. Ikwedo mana. Mano gima nyalo dwaro ng'e ni onya tiyo gi mbui marwa mondo oornwa details go. Wanyalo cheko in case samoro ok nyalo ng'e adier, lakini adawacho kama betie. Mano mokwongo winjo. Nyaka nochak tijni endi. Mano ok timre. Mar ariyo, plumber cha penjo maber. Adieri wa register funde. Obed fundi matiyo kaka fundi, obed supervisor ma supervise funde go eko.
to registration onyalo dhi office moro amora machiegni kode kata onyalo dhi Huduma Center moro amora. Wan gi officers mekwa e Huduma Centers kamoro amora e Kenya mangima, to wan gi more than 52 Huduma Centers ma onyalo dhi moro machiegni kode to penj desk mar NCA to jogo bro fuare bro miya kata form to bro jaso to bro gine gik monego bedgo en ni kosebedo kotiyo kaka fundi, obed plumber, obed mason, obed electrician, tich moro amora. Wan gi jotije mang'eny molony sidinge mopogore opogore. Odhi to gimonego bedgo en ni en gichalo kaka CV. Kaka osebedo kotiyo, samoro ka en ng'ama nodhi e skul motieko skunde kaka form 4 mochako dhi e kata college moro, certificate no bro konye gi reference ng'ama ng'e ka tije chal mosetiyo ka contractor, to gi ID mare photocopy, to gi kitambulisho gi photocopies mag certificates meke. Matiende ni aito en free of charge. Sani obedo waived up to end of June. Matiende ni nitika pesa momichulo 1,000 mondo fundi o register for 3 years, yani kapoko dogo duo kendo kata 2,000 for site supervisor, lakini sani ok chule en nono. Sani en nono maonge chudo mora mora. Koro en adhi kawo form to jaso to kelo timi accreditation card. To bende koro kata kwa biro e site. So in koro ng'ama lony ma in koro atoka kori maber openye to tich dhi nade. Kech sama i timuno kata ng'ama ndiki ma itiyone tich dhi maber nikech ilony gi tich mitiyo. Ero kamana nyako Ramogi Ajuang mana kaka iwinjo kaka midusa mano akech olero. Kapo ni in fundi sani, kapo ni ntiere in plumber to ponono pok ibedo registered, dhi e Huduma Center kata imanya a desk kata kuma jo NCA nitiere tibiro bedo registered nono maonge chudo mora mora mana kaka iwinjo koseler okinyi makawuono. Wach machielo mabende jawneno moro o temo chwalo duonde kata paro mare kotudore en ruombruok mag udi mano e kar dak ma Kiambu. Ang'o matimore Kiambu? Aka wang'iyo kata ot manyo oruombore piny odiochieng' manyoro kata obedo ni nosebedo marked, nobedo demolish kata onego bed ni goye piny, en mana e gwengego mag Kiambu. Ot mane oyiengore kuom nyawadgi mano tarik 5 dwe mar adek higa ni bende ne mana ma Kiambu kono. Aka wang'iyo mamoko ma bende notimore higa mokalo bende ne gintiere mana Kiambu, mana moko kuom ranyisi mag udi moseruombore piny e boma ma Nairobi kae kata e kaunti ama machiegni kod Nairobi. Ang'o matimore kuro? Erokamano Joyce. Udi oseluar mang'eny, lakini pok ang'iye ga ni Kiambu. Kawuone ka obire paja ka ng'iyo statistics mugolo go ka ng'iyo ni kara en Kiambu. Lakini udi luar mang'eny. Ok dawach ni Kiambu County nigi shida. Kiambu be duong', Kiambu duong' sana. Lakini gik mamiyo udi go luar ok gin gik ma unique ni Kiambu. Kiwacho nok gin unique ne Kiambu, matiende nang'o? Tema ne lero matiende ni kantie quacks ma developers go tiyogo ogin Kiambu. Matene itemo wacho ni Kiambu ko tema joma gedo ponono tiyo kod jogo maonge lony makare gedo kose? Ingeni bana kaka engineer wacho nitiere gik mang'eny mamiyo ot luar. Lakini okada wacho ni Kiambu eman gi shida kama beteni. Okada ni Kiambu man gi shida. Gik mamiyo udi luar gik moriwo wate. Gin gik mantie counties te. Pengi samoro Kiambu ema nigi udi mang'eny migero moingo counties moko. Momiyo utegi luar mang'eny. Ngi samoro e Turkana onge ude migero mang'eny. Samoro en udi migero county mangima. To Kiambu ne samoro gin udi mang'eny mabedo approved kendo migero. Ngi en county maduong'. Sada momiyo koro gin gi udi mang'eny maluar. Lakini makosa momiyo udi gi luar ogin makosa manowacho ni jo Kiambu ema nigi shida. Gin makosa wasewacho ka, ogitigi materials maber, ogitigi consultants kata joma yudo maber, contractors ogin joma bero registered. Makosa moseluwo kagi ema ng'iyo jo Kiambu, ema hinyo wa Kenya mangima. Erokamano. Ka wadhi mbele kod twak marwa midusa akech. Kapok ne wadhi e yueyo penjo kata ni ponono ng'ato kadwa gedo to oneno ni process kata chenro monego bed noluwo mar mondo mi ogede yo makare. Iwacho kata ni kapok igedo onego bed ni dhi nyaka kanema. Ong'e ni kumidwa gede ni kata gima idwa gero ponono biro ketho chal mar kor lwasi kose oyo. Tang'eyo ni okenge go te ma ponono iluwo kapok ogedi. Moko kuom gi nyalo bedo ni dwaro pesa. Nyalo bedo ni jopiny ponono neno ni
process no kata chenro makamano ng'eny ahinya we ane kaka nyalo manora ki an adhi piny agedi ere kaka ukelo fungruok ne jopiny kata bende ponono wanyalo neno ni mibadhi moro bende nitiere kanyo ma miyo ng'ato wacho ni kaluwo process no anyalo tiyo gi pesa mang'eny kata moloyo madhi gedo godo be nitiere fungruok misekelo ne jopiny mar neno ni luwo chenro go luwe yo mayot mar mondo mi one ni ji ogero udi maber mok bi ruombore piny. Kuom ndalo mosekalo sirikal osebedo ka timo gimiluongo ni the ease of doing business, kelo fungruok mar yor timo ohala. Kata gedo ken yor timo ohala, kata kigero odi mateni en business en gimitimo mondo omi konyruok mbele kacha. Koro ease of doing business ni osekelo gik moko ma okelo fungruok. Mokwongo wan kaka jo National Construction Authority mondo kwa register project up to 2017 nitie levy moro mane ichuloga gi developer kokelo. Levy no bedo set aside. Sani no gole oko. Koro sani kikelo enena karatasi ni gemikelo pesa mo kwa ionge to mi compliance certificate kata wa advice ni magi ma podorem bikel mondo watiekni. Mano dong fungruok. Mano fungruok maber. Mar ariyo fundegi ako nini okwa onge gimo charge gi. Koro gimo doluor biro ne irwa onge. Aya. Mar adek kata nema be ang'eyo ok adwa loso on their behalf but ang'eyo ni gibe nitie gino mama ne gichaji ga chon to mano be ne ogol ne ogol koro sani gima dimon ng'ato dhi e mbele kacha onge but service ing'eni nitie gi pesa gi gimoro amora material nigi cost service be nigi cost ang'eyo ni jo county nitie ka di pesa mo nyaka chul nikech ing'eni nitie en tich modhi piny mondo mi gichak ni gini mowuoka modhi e physical planning department odhi e health department odhi e fire and all these kind of things dong nitie kaka ginene koro mano county ma ginene mano fee michule county kucho lakini en kisechula pani bene en kende ma gine modongi gifungra te aya ng'ato be nyalo luoro ni kawuok kama tieki gini kawo muda mano luoro moko onego bed ni kaber to kawo thuolo mar ndalo kata jumbe kata dweche adi. Ing'eni sirikal osetiyo matek matene ni idara ka idara ni gimluongo ni service charter. Service charter en ni singo magin go ne grahia ni kapo ni kelonwa gini ma ndalo mondo wenwa tiyogo mondo watimnigo to ng'eny gi okokalo kata ndalo 14 kalure gi gino ka one service charter mar wacho ni service marwa is 7 days minimum to be kalure gi ease of doing business moko waseduoko nyaka 24 hours kaka ot ma onge gik mang'eny mikete iye kikelo mondo wa mi compliance certificate and within 24 hours wasimigo matin risk mare ne piny ude madongo wakaw 3 days mano kalure ka ease of doing business mar sirikal timbre nade oseketi koro mago gik ma sirikal oseketo mondo kel fungruok to gi chiek gi muda matin mondo gibeni jikaw mondo giyud otese madwarre mondo gigede yo makare kech sirikal en ng'iyo ni gimoro amora dhi e yo makare to kwa luogi gikaw kaka jo Kenya onge gimoro manyalo dhi e yo mok ni kare to gimoro amora dhi maber ka ji ywak ni kaka koro professional kaka architect jagoro engineer to gi jogi duto dong jogo be ni chulo donge to kapono kichulogi nitie shortcut moro matin ni timo mana kaka dhi nyiewo simiti hardware cha e kaka dhi nyiewo architect duka yani in short e kaka dhi nyiewo engineer duka koro mok ne gi wangi ni to kidwa nyiewo to mene gi wangi ni udani nyiewo nitie makosa moro mitimo kae kata mondo chwe sindan daktari nyaka wach ni ok inyal dhi kama ichwoyo sindan ni chwoyo sindan machal kama ok inyal wacho sindan mari kendi michwowi ng'ate monego wachi ni ng'amo kine wacho wach sindan to ng'ama inene makoro chwowi erokamano ka wadhi mbele kod twaka mar ponono nitiere wach midwaro medo e wi gima miduso wacho an gi paro mopogore matin ma injinia wacho sirikal osekelo fungruok mana dier lakini onego gi pacha onego waket license gi kamoro achiel anya paro mane sirikal nobiro 2017 nitie singo mane PS ingane wacho ni gida keto one stop approval ni Joyce kidonjo office achiel tayudo NCA ayudo NEMA ayudo county ayudo approval moro amora kamoro achiel adhi gedo nikech ok ni koro iwuotho kuonde mopogore kidhi Tanzania mane gima gitimo kidhi e office achiel to kidwa gedo tibo yudo gigo te kanyo gino nego watim bomiyo ji yot mayot nikech e approvals gi te anane wagedo mayot yudo kabisa en NCA kende mayot apply kawuono modongo to ji yudo pek wa mi example masani county ma Nairobi ka
system osebedo down dweche wige adek sama wuoye kod ni mana adier mano system mar approval mar county ka en online kadwa approval akete system ging'iyo kocha giduoko na gimiya invoice achulo system no ni piny sani gigi inyo ji ineno gigi inyo ji nikech nitiere sheria kaka ondike to kaka itime Nairobi ka sheria ondiko kama to iwacho ni e ground to gik moko pogore mano shida aya mar ariyo nitiere kaka nema nyaka kaw 21 days ndalo 21 e chik kigo gigi samoro te iro ne samoro biro dweche adek ineno NCA biro mogik nikech jano biro kitero gik moko te imiyo gi amiya to ging'iyo to it's very fast lakini modongi gibi badhi ei ngene purwan ndiere mibadhi kabisa chik te wacho ni onge mibadhi kendo ler kabisa and corruption is ler lakini nitie ka kendo gichandowa gigi inyowa koro kwanya kendo once of approval e Kenya wani ma kadwa gedo mino ngech ngini chikni oriwo nyaka dana mane gweng ne kodwa gedo nyaka oyud approvals waket moro ni kadhi Kisumu County ayudo office achiel tayudo gigi te bomiyo wayot erokamano ahinya nyakoro Mugejo ng'amedo paro ni e studio mar Okinyi ma kawuono ntiere kod welo ariyo mano Medusa Akech kaachiel kod National Koa ma bende en jakom mar Association of Construction Managers of Kenya ka bende thuon wach ma bende watwak e studio ko Okinyi ma kawuono en geng'o ruombruok mag udi kasomo moko kuom ote ma bende aneno kosedonjonwa e Facebook kacha mana kaka asingoni John Don Blessing wacho ni sani nitiere ot maduong' sana igero pipeline kae neighborhood to onge ne kae onge jo NCA mora ma osebiro kae kose girito masira gedo ei pipeline kae dhi mbele okinyi gotieno kose NCA nigi shortage mar staff Medusa ang'o minyalo wacho kuwacho kuom adiera e kar dak ma pipeline mano buore Nairobi kae udi migero kacha buora kata ng'eny ahinya to mana kaka iwinjo ka John Don Blessing ochwalo ng'ur mare e Facebook kacha wacho ni nyaka sani onge pok gineno ja NCA mora mochopo kacha mar timo inspection kata mar nono kaka igero udi inspections utime yo machalo nade tutimo gi nyadidi e higa kata e kinde ma igedo erokamano Joyce, wan go offices wa kamora mora e Kenya kae. To kaka Nairobi, wan gi headquarter marwa Nairobi kaka National Construction Authority. To kopogore headquarter marwa wan go office ma wan go Nairobi ka headquarter. Nitie office mo keto thenge. Mabe en Nairobi kama tije, en tij ng'iyo, tij gedo i Nairobi mangima. To gima dwa hero wacho. Ahero ga yudo feedback kwa kuom joneno nikech mai makonyowa nikech samoro konyo bedo kamoro amora adier to joneno gi nigi kamoro amora koro ng'ato koneno gimoro kaka mano wacho maber koro matine ni jowa madhi Embakasi pipeline mano biro miya thuolo mar wacho ni to be usecheko kama nikech wan gi work plan ma wacho ni week ka week nitie kama ji dhiye minwang'o ni e dwe nitie kaka giluoro Nairobi mangima dwe ka dwe onego bed ni giluoro wigni gin kama but ka week rumo 18 constituencies sub counties ma Nairobi te including Embakasi gise wuothe mane kaka ofise watiyo to kata mane counties mamoko mane kaka gin koro mano en thuolo maber matinde ni katieko to nego bed ni adhi cheko ni to mano en ot mane to en gi gimoro amora madwarre kech adier tijwa en ng'iyo kapok ot ma kasoro betie mondo wageng'e to wasegeng'o mang'eny ing'eni mae be samoro ber ka alero ne joneno nitie ute mang'eny mana kaka wacho nicha nitie ute moko wasedhi mwafwenyo nitie kasoro moro to wang'iso wuon go to bende e kinde milero kamane yo makare penje machielo ma bende na dwaro mar penji e kinde milero kanyo be nyalo riwo aduoko makamane ye kanyo nikech anno ka samaro mano miwa bende chiegni rumo en ang'o ma ung'iyo kapok keto ot mar mondo mi omuke kata obed demolished ang'o mung'iyo aka ot makamano pok okelo masira mora kaluwore kata ni ot manye orumbore piny odiochieng' manyoro nosebedo marked nonego bed ni obedo demolished kata imuke kaluwore ni ponono chal mar en ang'o mung'iyo hie kapok uketo kiew kata uketo alama kuom ot ni odni mukuru nitie gik moko abiriyo motegno mwang'iyo kadhi piyo mokwongo kwabiro kamigede wang'iyo ni to be contractor mobedo registered kod one National Construction Authority ni kanyo mar ariyo wang'iyo ni to be project no nigi compliance certificate obedo registered kodwa to mondo bed compliance certificate ase kon nigi mondo bed obedo go mondo bed ginene to wachako wang'iyo ni to be funde magedo kanyo go be gin gi
certificates kata registration documents mwa kuomwa. Mar ang'wen wang'iyo ni to odno kaka ogere no nitie jok ma osebedo ka ng'iye ka koro wawach ni professionals go gigo ka onge to waketo X. To apart from that, kech mano to ng'ato nyawacho ng'e karatas kende matero kura apana. Koro nitie emomiyo wan gi jok ma man gujusi mar ng'iyo. Inya ng'iyo gino ka ogere mikoni to pila ni kanene ni kata kaka neno kit gini kaka gini chalni. Oko chalni ene yo motegno. Ai wangiso wuon go wandiko ne odini nyicho wangi mwa chunge to wayudo ka en gi document kata ma onge to dwar engineer Mario timni assessment mondo ikelwa report no within this period wamiyo ga about 14 days to within that time report no kwase ng'iyo to wan kich onego jukumu bed mari mondo ini wuon gedo to kotami to nitie sirikal wanti kaka wabiro to watimo report to wakoni ni tijini mondo dhi mbele nyaka tim kama mako kinya time to odni okonego bed dhi mbele to tok keto alama e ot no nego bed ni ikele piny kata imuke onego bed ni timo muko makamano kuom thuolo maromo nade kaluwore ni kata ot manyoro mbore piny odiochieng' manyoro noseketne ranyisi ni biro muke to podi nosechak muke mos onego bed ni muke tok thuolo maromo nade. Nitie ot makapo ni ok ni ogero yo makare nego bed ni muko momi ilungo ni enforcement order mar muko mamano tingeni according to ingene sheria ng'eny nitie physical planning act onego beni muko teko mar muko ichiwo gi the county government keche ne mochiwo approval to kosichi teko mar muko jukumu mar muko mokwongo en mar wuonot en wuonot monego ne kaka odno imuko exactly ikoni ni kel odni piny to ndalo momi onego beni go odno piny no kokego piny to koro sirikal neno kaka inyalo time nade inya kele piny to kokele piny onego bedi mi bill ni mae be mwatiyo ge muke koro chulwa erokamano aneno ka samarwa mano miwa adhi karumo Nation adwa ni ng'isa wach ni mogik kotudore kod thuon wach mabende watwak e studio ka okinyi makawuono. Erokamano Joyce. An gima ng'eyo construction industry ka kiluwo chike manitie kiluwo sheria ma sirikal oketo kendo iluwo yo makare ot ok nyagore piny. Wae gik moko mawinjoga gweng' ni tigi simiti maber. Nitiere resh awacho ka pile ni wacho ni nyiso fuini tigi simiti maber. Nitiere resh ma nyako tigo tigi simiti maber manyiso ni ong'adi koso no tim nango. Wae gik makamago. Kidwa gedo itiyo gi pesa mang'eny save pesa mang'eny ikawo loan lu sheria maler ma sirikal oketo ot ok bi gore piny. Lakini shortcut mora kiketo samidwa gedo ageno ni at some point ndalo marodni nyaka bichul. Erokamano ahinya. Korka kori Medusa Kech ka wachopo e giko mar twak mar wach ni mogik kasto penjo mogik madwa ni duokna ka watieko kiwacho wach ni mogik. Okang' mane mikawo ne jogo mabende udigi oruombore piny? Erokamano. Kapok awacho wachna mogik adwa duoko penjo no. Okang' mikawo ne jok ma utigi gore piny mokwongo watimo nonro matut. Ka nonro matut oserumo to biro fwenyore ni ng'ama ne gima kosa ogorok ma ot piny. Ka ne wuon ot to kaponi kuom hayo marach jomoko ne owito ngimagi maning'e ni chalo ng'ama obedo janek koro iteri mbele to koro court koro kaw from there koro ibedo prosecuted nyaka giko to gima temo wacho ni chieng' moro ageno an gi geno ni chieng' moro nwabi mwaler ne jo aneno ni magi jok ma osekaw ni gatwa to ng'ani koro ni kama kalure kaka ne keso yude. Adwa temo faro janeno kama ni ka ini giri mo idwa time gedo ka idwa gede yo maber luwa yore tir nikech inyalo we mokiluo yore titiyo gi pesa ni moro kata $1,000,000 to $1,000,000 itiyo go mana e yor nyiewo material kata gi chulo funde kende to ng'amo nego bed nono kaka tich ing'eni odini samoro onyalo bayi inyalo wite to kikawo kata mana percentage moro matin e wi $1,000,000 no iketo tenge ni mae mar chulo jogi mondo mi ong'ina gini bedo garanti mari mar odino chieng' moro dibede yo makare obiro chung' higni mang'eny to biro konyi kuom ndalo mang'eny matiende ni mondo mi secure investment mari tiye yo makare many ng'at moro amora monego bed ni konyo kanyo jogi te ng'ato nigi tiye iye ka ok inyal ng'ado achiel kuom gi oko tiparo ni biro yudo tich maber mbele kacha kaka National Construction Authority wan ka mondo wakonyu uting'o yo makare mondo wabedru
a safe environment. Erokamana inya Nation kachiel kod Midusa Kech kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi wabed kod twak machalo kama. Nyakora Ramogi Ajuang gi kanye mwachopo godo e giko mar twak mar okinyi makawuono. Kasomo moko kuom ote mabende aneno ka umedo oronwa e namba mar 23600. Okinyiso nyingi tiwacho ni mano adiera gima osepuodhi ok gidwa tiyogo. Wacho ni an contractor okwayo namba mar Midusa. Erokamana ahinya. Ramogi aneno weyo makare ote makamana asesomo. An Jared Onyango Janes ka asuba e chula ma Kiwa. Gima kelo rumbruok mar udi en hero pesa nikech Midusa ka uthuolo sama igedo kata lo migedo okawo pesa sama igedo kata lo migedo no ok ber kata matin. Erokamana ahinya. Moko kuom ote mabende podi umedo chwalonwa kata e Facebook kacha. Joshua Otieno Abondo wacho ni funde ohero pesa mapiyo piyo. Gitiyo ma ok giluwo chike. Example to onego olnegi pi after every step. But funde wa to odichga olo pi katich to dhi mbele. Kendo funde wa ohero shortcut gigo mabech gini piny. Erokamana ahinya. Bernard Uma bende wacho ni funde onego med pesa nikech gino ema gigedo godo. Erokamana ahinya. Ote ng'eny ahinya kata kamano nyakwa Ramogi Ajuang ok anyal somo ote magute. Rolex Odhiambo, Engineer Lazaro Kanyambok bende aneno kuchwalonwa ote magu duto te. Erokamana ahinya joneno magwa kuom medo kete e Ramogi TV kae twak maromo kuongo okinyi makawuono. Ka kamano wabiro kawo yweyo matin kae to tok yweyo chenro mabiro bang' mae en pok opogore kod nyawadwa Sharon Ong'ao. Kik idhi mabor.